Odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya. Adwa loso kaka jasiasa ma Nairobi. An asechung' Nairobi last election. To number one, awinjo statement mag Gachagua. To bende asewinjo statement manowacho Ruye kod manowacho manowacho chieng' church church last time. To siasa bende en e duka miuse hope. Nyaka ius ne jogi hope. To nikech josiasa gima wanyiewo mang'eny ahinya en sana sana candidates en hope. Kosemiu hope ni wabro bedo gi 16 out of nini, koro kama gimoro amora mowachnu koro donja donja. To that aside, aparo nitiere adier bende e statement mar Gachagua. Waseneno most of the time Nairobi osebedo ka vote against the government from the previous elections. Waseneno ka most seats mag Nairobi ng'enyne ok dhi ne government. Nikech Nairobi kani ma oting'o jok mariekie mogik, oting'o jok ma gik ma policies mang'eny affect jo Nairobi ka. Nairobi ka bende oting'o jo slums, slums ema decide ga gima dhi mbele Nairobi ka. So last election kane ing'iyo ne nitiere gimiluongo ni miwachono mane ni opog ma kama jo ODM ochunge ng'ato to jo Jubilee ok nyal chunge ng'ato. En an koro sani koro wach manene pogono no odonje koro nyaka kod achaye namba achiel, to bende odonje kod tama mang'eny sana sana. Statement no nitiere kod tama mang'eny sana. En tama mar yako. Bara an gadier kaka jasiasa ma osebedo kago siasa Nairobi kakani, en gadier ni ka tama oket thenge, statements ma unnecessary statements ma create tension, nikech en Nairobi kani king'iyo kanene Sakaja ochung' to Okuyu bende ochung', nitiere to kuche mang'eny manene ogony nyaka Sakaja kura, nitiere jo tribes mang'eny manene ogony Sakaja kura. Ka onge tension mang'eny go, the united opposition nitiere kod nafas mar yudo kombe mabe mang'eny i Nairobi kakani kaluwore kod waluongo ni top up. King'iyo Mathare last election, candidates ariyo, ja UDA gi ja ODM, ja ODM noyombowa go kura 3,000, to kura 3,000 go nene en top up mar Wakamba. So the Kamba has been playing a vital role mar top up, but jo Nairobi in terms of governor ok ging'iga candidate, ok ging'iga party. Ng'enyne ging'iyo ga candidate. Waseneno hapo nyuma ka kata na Sonko nene oyier to nene owuok one of the minority Community. Communities in Nairobi kani. Evans Kidero nene oyier to nene one of the greenhorns ma Nairobi kakani. So en zone ma en very tricky kabisa, but statements kamago kowuok from leaders magwa, jok mo affect sana en mana aspirants from different areas to top up. Onge a single tribe manyalo win seat moro amora i Nairobi kakani. Erokamano. Erokamano. E wach mari mogik kantiere kar kae kama piny Kenya chomo geno mane min go mbele ka weekend ang'e ni wadhi neno ka jotelo chopo e kanisa e kanisa. Iwacho ni en arambe. Erokamano. En arambe. Arambe gi singo. Ing'eyo no weekend en odiochieng' ma josiasa ikeyo kuom josiasa. Weekend antiere Nairobi, but next weekend wantiere kod weekend mabor ahinya maduong' ma keyo ng'eny. Koro abiro dhi dala. Hope mara en mana ni mondo tension maneno ka timre kaluono kik escalate, nikech ng'eny ji joluo jogwa dhi kawo sides sama gima nyalo kethowa ahinya en kwasekawo sides between Wanga kod Raymond. Kwayo mara en, hope mara en mondo wayud solution kapod ji ok ochako kawo sides mondo par joluo. Erokamano ahinya. Michael Agwanda, wach mari mogik watieko dakika achiel ema kawaida pogi gi. Gimoro gima nipenjo en ni ng'ama nyalo riwo jogi mondo okel kwe. Kamano. Jaduong'